Yie. Eka to luonge ni kanisa. Bende political activity bende wacho ni osethich kata mana obedo banned, okum e kanise. Mano kaluwore koda chike matayo mano. E kind mamoko samoro ma to nilose. Mana kamedo kaka owacho ni Muma wacho ni kama ji ochokore ji ariyo ni to roho ni kanyo. To midwaro ni nyaka ji bed e prabich ni. Koro wanono ni to joma nogolo chik mar prabich ni ang'o mane gineno kata roho mane mane owuoyo kodgi ni chakre ji 50 eka iluonge ni kanisa. Onego ok wakwed ahinya kaka samoro ji neno ni oh jodolo kwedo. To dotimore maber ka gikawo jodolo, ok ginyal kawo waduto, lakini nitie jodolo mane ikawo to bedo kodgi piny to waloso ni oh ma ema ber, ma ema Muma dwaro nikech waduto wadak gi chik mar Muma. Onge ng'ama chikore owuon, to Muma ema chikowa. En e ndara ma watimo ang'o? Ma waluwo kata en e bendera ma waluwo. Kata ng'ato ni e roho, kata ng'ato ni kanye, to ma e bendera ma waluwo. Koro gik ma madwa ni mondo obedigi, bendera mane ma giketo mondo giluwgo? Mondo ji obed mana 50, mondo ibed mana ni isomo, in gi degree eka itim ang'o? Eka ibed, ibed jadolo. To teko mar Roho Maler ok donj kuom ng'ato kata luong ok luongi nikech in gi degree. Nyasaye luongo kato iko. Lakini paro mar pinyni to kuong iko koka timo ang'o? Koka luongo. To wan Nyasaye luongo ng'ato kato oiki. Koro ok ane gimomiyo dong' chikni bedi moridore ni nyaka ji bed 50. Nikech kaka awacho ni wan chikwa wuok e bendera cha, Muma. To joma nobet piny moloso gini, kade ginyalo yudo thuolo mondo gikaw jodolo gibed go piny, tiloso alosa gima ber to onge koko kata onge gima dwa pingi. Kowuok maber mowuok e Muma. Kamano. Erokamano ahinya. To Bishop inene nade kintiere e kaunti ma Kisumu? Dibed mana ni fundi duto te mano mag chike ma bende tayo ute lamo gin duto te maricho?